japiny ando dwaro ni ng'ama tayo ji kata ng'ama telo otel kadhi gi jopiny kik otel ni en mbele to jopiny owe chien nego otel ka jopiny muketo e diere kanyo mondo jopiny obed joma make decision ma notim mondo mi telo obed telo makare kendo telo maber telo man gi accountability telo man gi transparency sama jopiny participate e ka transparency ga accountability bro betie kendo ka koro dongruok bro bedo dongruok ma responsive ma respond to dwach jopiny mondo kik obed abeda dongruok mi paro ni ji ni paro ni kokel cattle deep kanyo do ber but okipenjo jopiny mondo jopiny go wach nang'o wuon ma gidwaro gimoro ne kilo mango wacho kae ma yiera go ni in terms of joma wayiero mondo bed jotelo we need to check that wabe kaka jopiny mondo wang'e ni ng'ano mwaketo ka katiba machon nok dewo ng'ama iketo katiba machon tek ne in kod pesa ni moro ing'e wuoyo mamit kata wi bith bas koro iyieri to katiba ni odagi mano ni kata wi bith kata ing'e wuoyo gi ji kata in gi pesa to nyaka bed ni timbe ni kare okelo gimiluongo ni integrity ibed ni ng'ama wiye bith ing'ama riek kabisa ma komi thuolo to nyalo dhumo kisungu maler kata ibed ng'ama nigi pesa kata ibed ng'ama ong'e wuoyo a very good orator but timbe ni ok beyo katiba ni ok dwar ni tel nyaka ibed ng'ama nigi integrity makinono tinyalo yudo ni ng'ama timbe ne kare kendo ng'ama nyalo tayo ji yo moriere ok jami badhi ok ng'ama tur chike ok ng'ama timbe ne richo then itelo ni ji so that's why I think ne wach mar public participation no is to ensure ni gimitimo ne jopiny gino gin kuro because nothing for us without us kanitie gimidwa timo ne jopiny then involve shirikisha gi mondo gibende gibed gi duole mano ok nyalo wacho ni makore riek ni in koro in mesia in koro idwa timo ne jopiny ing'e pach jopiny koro tima ni ok ipenjo jopiny if you go that way then idhi bedo gi dongruok mari moro ming'e kaka iyudho gik moko kuom jopiny to jopiny bedo maonge ng'eyo kuom thuolo maromo nade Salim mwinjo bed ni ipenjo jopiny wach nikech ng'uro osebetie ni ikawo mana jomoko matin ma wiye there is no time that is never adequate kata omiyi mana 14 days kidwa consult jopiny the problem here is that willingness utashi wa kisiasa